Jogo ok nyal mor gi broad base nikech ka koro Raila oriwore gi William, tiende ni ang'o midhi wacho? Nikech Raila mipako ni wadhi konyo baba lweny. Ka koro mano ok inyal wacho, ing'e ni inyalo bedo gi msigo, koro chuni nyaka ichomri gi jopiny tir. Omiyo jogo man gi to ahinya ahinya e ikruok margi ne yiero kata kaluwore gi tich ma gisetiyo, ok ginyal mor gi weche mag broad based. But moko bende nitie ma kamoro medore gi yamo mag siasa. Wasebedo ka wan gi tungni chakre 2022 nyaka ne yiero timre. Onge joma nong'eyo ni William Ruto ni nyayier. And nikech joma nong'eyo ni nyayiere ne tin, ahinya ahinya thurwa ka, kawo ji thuolo mang'eny bedo ni ng'ani noyombo adieri. So wasebedo gi tungni, wating'o sufuria ni uchumi rach. Diere ka ne idwa ni mondo oduok gimiluongo ni subsidy mondo mi bech mafuta odog kaka ne entie nikech ne isire gi pesa mane sirikal golo. Mano nwadhiye mano watieko, bech mogo nodok piny. Wadonje kendo koro ni weche mag Gen Z nikech weche mag ushuru nodhi malo. Kanyo be wayware ma kendo nineno kuma nochope mokelonwa broad based. So gigi te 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 nyiso ni ok wasebedo gi lwasi makare ahinya ahinya e yor siasa manyalo miyo piny Kenya obed e apaya makare mar dongruok. Mak mana ni kodok korka weche mag uchumi ahinya ahinya mane ng'anyo ochako ne 2023 taparo ni sirkal osetimo maber kendo gin gik ma kachako kwano aparo anyalo kwano gi ma piny ru kiny. Wadhi kwano gi bang' dakika moko matin to kwang'iyo sani e ywaruok miwachono ywaruok no en nikech josiasa dwaro gigegi giwegi makonyogi giwegi kose en dwaro konyo jopiny. Ing'e ni iwacho ni siasa en interest. Ikwongo iwacho ni mara en kanye. Yande ng'ato nopimona ni ka ng'ato onyisi ni adwaro ndiko ng'ato tich, dhi kelna ji adek. Tichako ni an ka, koka imanyo ng'at mar ariyo, kata ichopo ng'at mar adek. Omiyo kata josiasa wagi,